Commissioner mar gwenge ma masawa ma Kenya Joshua Kanatha oyango nonro dhi nyime motegno ewi monj ma nyocha otim e kanisa e gwenge ma Othaya, kaunti ma Nyeri chieng' Jumapil. Monj ma nyocha oyudo ka jatend bura mar DCP Rigathi Gachagua ne lamo e kanisa nogo. Kanatha wacho ni kata mano obila ma inyalo yudi gi tudruok gi monjno biro kawnegi okenge mag chik. Okwayo jokanyo duto koriwo koda ka josiasa mondo chiw thuolo makare ne nonro ma idhi nyime gi timo gi kweth mag arita kwe to kod duol mar IPOA. The matter was taken from the DCI by the two government agencies, one IPOA and the internal affairs in the police unit. And for obvious reasons, we cannot investigate ourselves. The message to all of us, especially the public servants, the police, the girls, everyone, is that we should take our work seriously. And we know we have the standard operating procedures. And we are saying that the entire government machinery in Central Region will not withstand any or tolerate any incitement from whichever quarter. We will be very firm to make sure that we don't create chaos